biro chwalne riwruok matayo tuke adhula e pinje mag Afrika CAF mondo pap ma Kasarani ting' johera mag adhula 48,000 tok FKF gi piny owacho bago tugo man gi kwe odiochieng' manyoro. Mana jafwambo marwa James Pondolero sir ma jatend piny kaachiel kod johera mag adhula en okang' ma ineno kaka manyalo chwalo Harambee Stars nyaka e finals. Nicholas Musonye ma en jakom mar kamiti matayo tuke mag CHAN pacho ka ole that we shall face many challenges in organizing this event. One, we have a youth age that do not remember or they don't even know that the Kenya once hosted this event. This is a new thing to them. We have to deal with it. Then there's a challenge of infrastructure. Tuke en gino ma osebedo ka kelo jo Kenya kanyakla kinde duto ka Musonye lero ni okang' mane jatend piny William Ruto kao mar keto Kenya nyime mar bago tukegi en gino ma onego puo ahinya. Country has not put up a new stadium 40 years. You should ask yourself why. What kind of stuff is this? All these countries are building stadium. But it was only Moi who built Nyayo and Kasarani. Now we have President Ruto who has built Talanta and he has renovated Nyayo. So in 40 years, we have been stagnant in terms of infrastructure. CHAN en kaka pinje matin ne pinje adek mag Kenya, Tanzania kaachiel gi Uganda. Tok tuke mag CHAN, pinje adek gi biro bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. Musonye wacho ni obiro ndiko lipot mare kendo keto e lela gigo ma pinje adek gi onego bed ni timo mondo kik ng'ikruok ma osenenore e CHAN bedi. Bankaf kumo Kenya nikech tulo e alap ma Kasarani, sirkal nokawo okang' mar keto kuonde neno pira ne jogo maonge gi otiko. Chenro ne en mar keto kuonde neno adhula oko mar alap kochakore e tielo mar quarter finals. Kata kamano, Musonye wacho ni okang' ma kamano kelo fuong'ruok ne FKF ma osego fwai gi CAF. The number of spectators coming to Kasarani were overwhelming. So we said, look, we went to our minister, Mvuria, to Kamwambia, let us get whatever we can to mitigate against this threat of these masses breaking into the stadium and making us pay penalties. So he said, look, we'll do whatever we can. And then the president himself also realized that there is danger coming. So we had to do something 2 days ago. Duoko chien kwan jogo madonje alap ma Kasarani ne en buok ne jo Kenya ka kwayo koro ibiro chwal ne CAF kokalo kuom kamiti matayo tukegi mar yie alap ma Kasarani pong' nyaka ji 48,000 bang' tuke manyoro bagi e yor kwe. We had serious deployment of the police stewards and all that. So going by what happened yesterday and the organization we had and the planning we had over the week, we did very well. We did very well. So we are asking CAF, be fair enough. We want to fill our Kasarani. Harambee Stars osechopo tielo mar quarter finals ne jip kowuok kuom johera mag adhula kaachiel gi sir mar omenda kowuok kuom jatend piny William Ruto. Kata kamano, Musonye kwayo johera mag adhula mondo obed gi dimbruok nikech e wang' CAF wan kamarach. Besides that campaign to organize a decent tournament, some decent tournament, we asked him, these players need motivation. He said, I will know what to do. That's what you are saying. He's saying, I'll give you, the players are asked for $5 million for winning a match. He said, no, I'll give you $1 million per win. We were shocked because $1 million per win means $44 million every day they win. Geno nitiere ni finals ma ibiro bagi alap ma Kasarani tarik 30 dwe ni biro bedo e kind timbe mawuok Afrika ma ugwe, ma en ranyisi ni pinje gi osegoyo okang' maduong' motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.